ne communication makamano kata ok makamano ne pod dhi mana nyime ka itudo sirkal kod jopiny e yo makare. En rem mar telo nikech koro ok en ka Nairobi kende oseke mowuok nyaka oko. Cleophas kar kanyo be jopiny be nigi problem mang'eny. Nitie oula aina ariyo. Nitie moro ma koth chwe, to nitie moro ma oula e got. Pia e got kabiro jomodak piny kae. Koro yudo seche mang'eny kata sirkal counties gi nyiso ga jogi ni auru kae, oula dhi biro, dhi nego kae. To jogi ok winji. Ineno kama gima notimore Rachuonyo, Kibiri, area mar around Kibiri, naneno kulando juma mokalo. Jogi sirkal nomiyogi notice ni koth biro kae, oula biro kae, biro sombo. To jogi notamore, ma sirkal omiyogi alternative. Kambi moro ma ginyalo dhi gi yweyo matin, ka oula osedok piny, e ka ginyalo duogo e mieregi. Ba jogi notamore. Complaint mar ariyo en mana mar county no. Ni county government gibedo prepared nade. Preparedness en gimoro maber. Kaka iwacho kaka Dubai, sirkal nokono jogi ni gini dhi kamae. But kata kosetimore, what next? Gima county government nyalo timo malongo en ang'o ni mondo gini kik wuog kendo. Nikech waseneno ndalo koth gini timore higa ka higa, ma ok wayud solution. Dubai gini notimore but by sani gino onge. Sirkal ose contain everything. Koro wan kaka Kenya onego wapenjre ni higa ka higa ni ang'o momiyo ji tho e wach masira mag oula. To en gimoro ma wanyalo geng'o gigi dichiel. Ma gini kik timre kendo. Kaka mana Dubai notimo. Okaw Dubai jumbe 2 kende. To gimokuongo ka en mana wach mibadhi. Kaka senior nawacho kae. Nikech approvals matimore Nairobi kae en mana mibadhi. Nitie areas moko ma obedo zoned. Sani kidhi Kilimani onengo bed zoned area around area makono. But sani yudo kamoro mo onengo oger ng'ato ger floors kata 4 dhi nyaka 25. Drainage dhi kalo kanye. Nitie kuonde moko kaka slums ma wan gogi. Drainage timore nade.